Kawer gi mago en jotelo ma pacho kawo chung' mopogore kod paro mar chik manyien mar higa ma 2024 ewi kembe mag goyo punda. Senta ma Nairobi Edwin Sifuna oseo paro ma kamano madwaro ni ng'at machano chako kambi mar goyo punda nyaka chul omenda maromo shillings milion 200 motelo ne yudo lesen. Kowacho ni chikni dhi dino ne joket mwandu matindo e pacho kaendi kendo keto sekta mar goyo punda e lwet jomoko kende. Kata kamano jatend kweth jood bura mathoth e Senate neno ni paro ma kamano en yo mar dino joket mwandu majendeke mosebedo ka lal kod omenda mag jotugo mag goyo tuk punda. Chris Owino nigi ler. Achiel kuom ywak ewi chik mar omenda mar 2024-2025 en idho malo ewi osuru ma piny owacho juogo kembe mag goyo punda kowuok e atamalo 12.5 nyaka atamalo 20. And this particular finance bill, 2024, is proposing to enhance that to even 20%. That if you place a stake on of 100 shillings on Arsenal losing, which always happens, they take 20 shillings from you. And it is what is killing business in this country. Kembe mag goyo punda bende dhi yudo bwok machielo ponono ni od bura mar Senate opuodho paro mar chik mar 2024 matayo kembe mag goyo punda. Kaluwore gi paro mar chik makamano, ng'ata machano rejista kambi mar goyo punda biro keto e mesa omenda maromo milion 200. Wach makamano osenyuolo paro mathoth e kind weg kembe mag goyo punda e pacho kae maneno okang' makamano kaka dino rangach ni joket mwandu ma pacho kae. E twak mare kod Ramogi TV, jatend kweth jood bura mathoth e Senate Aaron Cheriot osiro paro makamano kaka yo mar loro dhoot ni joket mwandu majendeke ma osebedo kalal kod pesa mag jopiny matugo tuke mag goyo punda. I engaged the committee yesterday because I hear that they want to reduce the minimum capital requirement, the deposit that you're supposed to make as an operator before you're granted the license. I think they want to reduce it from the bill proposes 200 million Kenya shillings. They want to put it at 20 million Kenya shillings. They say they want to encourage local investors, that many local investors don't have that kind of money. Kaluwore kod Aaron Cheriot, sekta mar goyo punda en sekta manyalo keto piny moro amora e bugo ka ok ong'iye malong'o kaka yo mar rito pesa mag jopiny matugo tuke makamago. I disagree with the committee because you know the history of this industry. Many Kenyans have been swindled of their hard-earned money by gambling companies that did not have, that government had not provided the necessary motivation for them to remain in the business. If you make this business open for everyone to participate in it, what stops a crook from setting up shop, collecting funds from Kenyans who think that they are betting and disappearing with it? Wach makamano okwed kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna ma okawo chung'ni ma en chenro mar sirikal mar loro ne kembe mag goyo punda matindo ma pacho kae kendo weyo pap e lwet joket mwandu ma ok e pinje ma oko. When it comes to the enhancement of the operating capital, it is meant to lock out even startups and local firms from participating in this business. Because if you set a figure of 200 million shillings as your operating capital before you set up an online gambling operation, it is going to lock out a lot of local businesses, a lot of startups, a lot of young people who would have wanted to participate. Sifuna lero ni ponono ni chik makamano okete chik kembe mag goyo punda dhi bano piendegi e pacho kae kendo dhi e pinje mag libamba. And I've spoken to many companies who are involved in this business, that in fact for them they don't care what we do with that gambling bill in the Senate. That because they are aware or they know that by the end of this financial year, when the new taxes kick in, all of them are going to fold and leave this country, and they're going to operate in other jurisdictions where the environment is a bit more, comfortable for them. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.